Lere makare CPF asukuto da ruaketo kendo kama nitie katielo ni mar ariyo. Johala timo ohala giyudo yuto maggi. Pes sirkal atamalo 16 ni moko kuom gi ok chiwe ne sirkal. Bang'e wawinjo ni nitiere gowi ma weg ohala nitiere godo. Moko thoth ringo kata $100,000, $300,000. Moko thoth ahinya mipenjo ni magoro ka en gowi mantiere godo kata pesa monego bed ni okere. Pesa na dhi gole kanye. Johala donje dang'ni mag paro gi paro mathoth donje. Kendo kae nitie moko makao kenge moko mopogore opogore manyalo bedo ni buogo kata ng'ato. Iwacho kapok ichopo kar kae mar kawo okang' makama. Itegri kod sirkal nade kar kae mondo mine lwasi ni adieri sirkal olose in bende irite. Erokamano ahinya. Ing'eyo chon ne johala file return mar VAT ni manually tiende ni ikawo kata riside moko minyalo dhi choko kata e supermarket tiketo gi tek ne gin gi pin tiketo gi nikech VAT en ga gokenge ariyo. Nitie ga iluongo ni VAT input gi VAT output. Gimonego bed ni ichulo e net manyiso ni kopo ni waro gik moko man gi VAT mag 900 iwinja tiduogo iuse dweno gik moko man gi VAT mara kata 800 manyiso ni VAT on the 900,000 16% mare to gi VAT on the 800,000 me uso cha the net effect gimonego bed ni declare e dwe mabiro manyiso ni before the 20th day of the next month onego bed ni dango ichule. Manyiso ni VAT gimomiyo ne sirkal kete kamacha en iluongo ni en consumption tax. Iwinjo opogore gi income kata corporate tax. En gima en value added on consumption. Atemo wacho ni kawuono ka waro mwandu kata ka onyiewo simba ni to en gi VAT tadwa dhi use ok anyiewe na dhi ti kode koro maybe odhi onyine VAT mane iye en 18,000 manyiso ni asechulo VAT no kaware koro nitiere VAT koro ka ause an be seche moko adhi auso simu ni e nengo moingo mana warego koro VAT ma use cha en 20,000 to nikech 18,000 ne an masechulo initially koro what I will going to declare en adhi chulo sirkal 2,000 akeni winja because you had already paid koro sirkal mi thuolo mar recover the input gi output ok ni dhi chulo VAT 20,000 akeni winja but you need to declare ni uso ni en gi VAT mar 20,000 to na ware gi 18,000 what you are paying is 2,000 but normally johala mang'eny ok ohero declare. Nitiere mano mar ng'ama ok ohero gi ng'ama onge kod ng'eyo nikech sani loso gi ng'ato matimo ohala Chirombero Kisumu iwach ni ng'at moro mantiere Posta Migori kacha kata ng'at moro mantiere Uriri e chiro jogi kama gintie en onge mar ng'eyo to ng'ama onego bed ni nitiere kacha nikech giduto ok degi dhi e tax iwacho ni tax academy kata tax class ma ichiwo kod jo KRA kama gintiere. Koro mokwongo gima nyaka jaohala ng'e mondo mi chul tax mar VAT migawo mokwongo nyaka sirkal register mibed gi obligation mari na pin niya ing'eni kisechopo higa 18 to sirkal okawo migawo ni bedo gi pin certificate but ok ni jaohala moro amora man gi pin nigi VAT obligation nyaka idhi kaka jaohala mi register e system niya ma sirkal KRA kawi ni oyieni ng'ado VAT mano gima nyaka koro ok jaohala moro amora manie kor gweng' nigi migawo mar chulo VAT koro en mani kionge gi migawo mar chulo VAT ibiro dhi asara en niya sami dhi wero cha to seche moko iware kuom johala mobedo registered gi VAT to in sami dhi use cha tidhi use to ok recover VAT cha nikech nionge gi obligation cha koro watemo encourage johala imbe register VAT mondo mi timre nade mondo mi ibed gi claim en mani gima nitiere ni threshold ma sirkal boketo nikech nitiere ng'ama oyiene bedo gi VAT to nitie ng'ama oyiene gimoro mobedo go miluongo ni turnover tax nitiere ka pod in gi pesa moro matin ne milion apani between 2 to 5 million ok mi obligation mar VAT imi obligation mar turnover tax to seche duto mari dhi mbele timi obligation mar VAT koro mokwongo wanyiso johala niya dhi ka KRA declare your reasonable source annual income mondo ibed gi VAT obligation kisebedo gi VAT obligation to dwe ka dwe inyalo bedo ni e-file to sani sirkal bokete mayot ni seche duto midhi waro mwandu timiyo jogo pin ni
to gikete electronic tax invoice management system, manyiso niya mondo mi irit ni mondo idhi file gicha tiyudo ka sirikal osekawo ose declare ni, manyiso ni kidhi kucho ilog into system tiyudo ka maka ne osebedo captured the system, manyiso ni it is just like real time moko matimore pinje machalo kaka Rwanda. Gimomiyo sirikal nokawo migawo mar digitalizing the tax system mondo mi kuo mar tax cheat kik bed mang'eny. Koro onego bed ni jaohala kawo migawo mar wacho ni obligation mar ushuru ni enan, to chutho kok gitimo kamano tibiro yudo ni ka KRA oduongo to loro duka to dwa epo ni nikech mokwongo onego gibed thuolo mondo mi waba tim public participation and sensitization, wanyis johala migawo margi mar chulo osuru. Ok ni kineno ka ja KRA tiringi loro duka ni ng'ani biro juogi, kata gimidwa juogi no seche moko en ratich ni ok onego timre nade ni juogi. Koro wakauru thuolo mar educate johala mondo mwanyisi kawuono ka ja KRA okelo ni gimoro ni odimanda 100,000 kuomi, johala mang'eny pod ringo biro kata